stealing, suspend them. Si ndio? Tend mbalariany mar Seku sani koro oseyo jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ewi ng'anyo mag jopuonjre madhi nyime e mbalariany no kaluwore gi ng'anyo ma kinde ka kinde mag jopuonjre mag mbalariany no ewi gwelo mar Douglas Shitanda kaka jalup chancellor margi. Jo ohala kod jotelo mawuok e gwengego koro kwayo Machogu mondo odonjre ewi wachno mar tieko ywaruok. Jotelogo onyiso luoro margi ni weche mag somo e mbalariany no nyalo dok piny kaluwore ni jalup chancellor pok ochako tich dweche 2 nyaka ne gwele bang' jopuonjre kwedo gwelo mare. Pendekezo letu kwa serikali ni kuhusu Vice Chancellor ambaye aliteuliwa kuja hapa, Bwana Shitanda, ambaye tumekuwa na wasiwasi naye na kujiuliza maswali ambayo hatujafikia kupata majibu. Lakini tunaongopa ya kwamba anaweza angusha shule yetu mzuri ambayo tumekuwa nayo mahali hapa kwa Vonza na imekuwa ikiendelea vizuri, lakini tuna hofu anaweza kuja kuileta chini. Ombi letu kwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto ni ya kwamba tunao watu wana uwezo katika institution yetu ya Seku. Tumekuwa na DVC ambaye amekuwa kwenye kazi hapa kwa muda wa miaka 10. Ni mtu anayejua kazi yake na tumemweka kwenye kipimo, na imeonyesha ya kwamba ni mtu anayeelewa Seku, anaelewa mazingira yake, anaelewa shida za Seku. Kwa hivyo tunamuomba rais wetu William Ruto afanye tu gazettement ya kumpea huyu DVC mwenye ameishi hapa kwa muda wa miaka 10. Sasa kuanzia wiki ijayo itakuwa ni maandamano ya kila siku mpaka rais asikie kilio chetu. Sisi kama wafanyabiashara wa Kwavonza, tuko na huzuni na tunahofia yule Vice Chancellor mwenye ameletwa Seku University, wanafunzi wamemkataa, jamii imemkataa, na tunahofia maandamano yenye itafanyika inaweza haribu biashara zetu na ita